Nyakwarom Gajwang' dakika 34 tok sa pagaro mar okinyi machiegni nonro mar gazet mataye chenro ni nyinga Sharon Ngao. Mana kapile wanono gazede ariyo, The Standard gi Daily Nation. Thor wach momi pek Nyakwarom Gajwang' opogore. Daily Nation ondike kanyo ni jitters as Ruto cabinet purge looms. Manen luoro kaluore kod lokruok makoni kod kocha mabende igeno ni jatend piny Kenya nyalo timo. Lokruok mopogore ne jotend migepe kanyakla kod jogoro mongirore e pacho kaindi. Standard Nyakwarom Gajwang' od bura mar Senate bedo duche manyoro na nitiere kod twak. Paro mabende gichune jatend piny Kenya en mar mondo mi ogol ting' kata osigo mapek mabende entiere godo. Ting' makamago Nyakwarom Gajwang' oriwo ndiko e tich jolub jotend migepe e pacho ka mago CAS kabende giwacho ni nitiere moko kuom apisas mag piny owacho mabende nitiere apise mopogore moko winjore mar mondo mi obed e apise makamago. Duto te bro bedo kanono ni antiere ka gi Hansel Oyango. Hansel hamusni misawa hichionade. Achiema beru to Sharon. Osebiro ka mondo alose wi gazet. Aneno ka gin weche osara manye jatend piny Kenya nyochungo meto mar osara mag jod bura gi jomoko. Waneno weche mag kaka jonjore ncho donjore weche mag ng'anyo kabe komi omi peka. Magi weche modwa neno ka mondo wane kaka walidho ne alidha jowinjo mago. Weche pogore Nyakwarom Gajwang' ka bedo diche manyoro gai mar doho Martha Koome bende nowacho ni koro ok gibibedo ka gindiko e tich jong'ad bura 11 kaka ne ochan. Kata kamano Hansel wachaka ne gazet mar Daily Nation. Thoro wach mabende omi pek Nyakwarom Gajwang' en kaluore kod luoro mabende nyalo bedo ni mienjo kaluore kod dwaro mar jatend piny Kenya mano mar timo lokruok makoni kod kocha ne migepe mopogore. Nenore ni nitiere moko kuom jotend migepe ma inyalo wila, moko bende inyalo thich oko. Ma en kaluore gi maling'ling mabende od fwambo mar Nation ondiko ka e ite mar 4 gi mar 5. Koyo to pod nyaka donjne jotend migepe mopogore nikech number 1 gisebedo moko kuomgi ok duto, moko kuomgi osebedo kok ti malong'o. Mibadhi be waseneno kosedonjore e migepe mopogore. An ka chunya nadwaro ni odichieng' mane jatend piny noyango ni paro mar chik mar omenda ogwe oko. Chieng'ne madino oyange jotend migepe mane onego beno kiro. Kata mana ng'eni sirikal to nigi chenro kaka tiyo nikech gazet ka page 4 ga bit nyisowa ni gik moko keto on hold. Aparo ni gitimo assessment gimanyo jok ma ginyalo replace nikech ng'ini bok inyalo gola ng'ato nyaka ibed ni isepango replacement mare be. Aparo ni magi gik ma jatend piny temo keto. An mokwongo do chako na gi weche mag somo kanyo dwaro change maduong' ahinya. Gi weche mag pur kanyo dwaro change maduong' ahinya. Weche mag thieth mago top 3 ma konyalo chako nago. Mano kaluore kod dino, mano koro dwaro mari. Pacha. Dwache ni adek go konyalo loko nikech somo waseneno ka oserochore Kenya ka. Waneno ka number 1 kata nono penjo osebedo ka nigi midhiero mopogore. Waneno kata mana ka ndiko ma jopuonje osebedo gi shida tiego jopuonje owuon. Iyudo ka japuonj osomo puonjo somo ni tikete opuonjo gima ok nodhine sikul. Koro miyo quality mar education ma Kenya ka odok piny seriously, odok piny ma onego non wach na ahinya. Pur ncha waneno bilion 13 nochiw ne mbolea. Waneno ka od bura orocha wachno ma wach no lala mythical interior tonya gani kendo chako med gi bilion 10. Ng'eni jok ma pod jok mane olalo bilion 13 ka ema pod nie telo. Makoro an apenjora ni ka koro bilion 13 ema ne gichamo. Koro apare ema wapo geno. To mbolea moro pod nitiere mabende noore gi piny Russia mabende pok ochopo e piny Kenya ka sane. Olale Dipsy kata mna olale to noch ni IC. Koro Nyakwarom Gajwang' ite mar 4 gi mar 5 mar mondo mi ng'e maling'ling kotenre kod lokruok makamagi mabende nyalo bedo ni nino nikech ok en kamna jotend migepe kende mago iluongo ni ministers kende kata mna PSS mago jogoro mongirore magi bende koro oganda ma pacho ka dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya othiche oko. Samoro oganda penjo kata mana ng'at nyalo penjo ni nang'o meni samoro lokruok makamagi nyalo neno. Jopiny osebedo ka seyo moko kuom jotend migepe makamagi gi jogoro magi ni gisebedo gi poor performance o gisebedo ka ginyiso tich malong'o mabende gisebedo ka itime migepe magi corruption weche motenre kod mibadhi
moko bende osebedo kineno ka gin gi flash lifestyle. Jatend migao nitiere gi mtokni madongo dongo, king'iyo mwandu ma bende nitiere godo e kinde thuolo mar higni 2. En wach mamako oganda dhogi nono. Ok mana ka gazet manyocha ka matich 2 ne waneno kata ka NHIF kendo koro scandal moro iliko ka ni nyalo bedo giwacho ni rochruok nobede e weche mag ndiko gi sei ma gichulo almost kia mana 500 million mana gichulo wrongly. Ipenjo ni yaw ka koro ma sei wanyalo yudo ndika emotamo ji e Kenya ka. Nyocha waneno kata mana mbolea kaka nyiwacho mbolea manolal e Haisi, mbolea mako ginene mako losi to nyalo chopo milion madhi mana 200 to mago mana ma wang'eyo mapok wang'eyo mang'eny. Waneno kata mana ka weche mag chulo sara. Nye waneno ka senator ma Nairobi wacho ni mana expressway kende omiye siling 1,000 madhi mana 100 gi wiye. Mano mana matiyo go expressway. Koro penjire ni momiye kata ni koro dhi oywe go holiday to rom nade. Mabalang' mamoko. Allowances geto chal nade. Magi gik momiyo koro jo Kenya kuma wantiere sani jo Kenya demand changes. To en change ma wa demand ok en change mabiro chung sani. Ngata mo perform poorly. Moket kanyo ni mondo tine jopiny to tine jopiny. Ma onego dhi kata mana ne iluongo na otende mag gwenge wa counties, governors onego ng'iane cabinets magi nikech ang'eni gimbe gin gi cabinets gi. Gimbe gi ng'iane cabinets gi ni riembo nango mibadhi waseneno ka ji mopogore opogore iwacho ni sirikende mag gweng' mopogore opogore iwacho ni ng'ato tiyo kata mana gi milion madhi over 200 e weche mag wuoth kende. Ipenjo ni to kwani ne gidhi kanye ma development bok wane kata Kenya kama longo. Iwacho di tiaritha gi omenda kata na mago mag piny owacho. Kata kamano ka ni somo sigana ma kama ite mar 4 gi mar 5 nyakwar Mgajwanga wan pod warito nikech koro ting odong' e jatend piny Kenya mar kelo lokruok ma kamagi. Ano kanyo kondike ni uncertainty bende pok oyangore kapo nono ni jatend piny Kenya biro bedo ka loso gi jalupne mano mar neno kaka lokruoge ma kamagi nyalo mienjo nikech Gachagua kata na jalup jatend piny Kenya pok waneno appearance kata na pok wanene kar jot ma jatend piny e kinde thuolo mano mar jumbe 2. Maneno wach mabende waluoni machiegni nyakwar Mgajwang' po nono ni lokruok ma kamago olande wabiro bedo kwa migo achiel kachiel. Kopogore gi mano wach machielo ma bende naneno komi pek en wach mantiere ite mar 6 gi mar 7. Wacho ni how goons infiltrated youth protests. Wang'ni ng'anyo mamul mar werus bedo katime pachoka manene jumbe mano mar 3 ma bende ng'anyo makamago no dhi nyime. Nyalo paro chieng' tich 2 ka bende rowere bende nowuok. En mana ni ng'anyo makamano koro nokawo tipo kata mna picha mopogore ka bende wacho ni koro jonjore nopong' e ng'anyo makamago. Wach makamano miye peke ite mar 6 gi mar 7 bende maneno ka nitiere yamo kanyo. Joneno ma yande nitiere e ng'anyo go 3 kuom gi aneno ko nyo timne interview kama nyo chiwo pachgi wachno. Giwacho ni nochopo saa 5 ma gichako neno ka jok mabiro ng'anyo chako pogore gi jok mane ging'iyogo gin Gen Z mane biro gi simu to ting'o juice ne moro to biro to go picha to ting'o bandera. Jogi nobiro to ne gin aina jok bineno ni magi to chacha jonjore kinene mokwongo kaka wapia nena ni ma to en janjore ma mano nobwogo achiel kuom gi mowacho ni en mane gikone gi weche mag ng'anyo ma pok odhi e ng'anyo nyaka sani. Jonjore gi osemiyo Kenya ose lose kata na ohendni mopogore opogore ose lose madhi mana bilion 2.4 kaka jatend piny nowacho ka ni odiochieng' mane entiere interview. Waseneno ka mambo osekelo paro mopogore opogore kowuok kuom sirikal, kowuok kuom opposition be sirikal wacho ni nitiere jo siasa gi group mopogore opogore mosebedo kae ma sponsor goons gi. Opposition be wacho ni sirikal ema nodonjore wach ni mo oro goons mondo oginane oroch ng'anyo. Gini ne wachako maber. An gi pacha ng'ato komak ka ketho mwandu wadgi an ng'ano nego twe nikech tipoto nitiere mopogore opogore kata mana kidonjo e mbui mano mar okwach kich DCI mbui mar X be naneno ka giketo tipo mopogore opogore mag jogo eko ma bende noriwore gi jong'anyo
owuondore ne en jang'anyo to en jamaundo, dhi mecho, odhi kwalo, waneno moko kuomgi ka bende donjo e supermarkets mopogore opogore kwalo mwandu. Obila bende osebed kata mana kisen, nang' mini dukni madongo mamoko ma bende jopiny nodonje mano mar kwalo mwandu, nogirit dukni maket kod mago. Nyawinjo kata miyo moro e TV wa ma Citizen nye penjo mipenjo no. Nyo penjo niya, jong'anyo kane chakataka ng'anyo ni obila nosebiro gi pi gi tear gas, but sama ikwalo dukni makoro dukni moko nitie mani kwalo mana for as long as 2 hours moko 3 hours obila ok ne show up. Koro ne gipenjore ni ato kwani sirikal debede ni ema sponsor jogi mondo bi otim gigi mondo ng'anyo dog piny koso nyalo bedo nang'o. Manye gipenjo sirikal nang'o ni obila kok nya tiyo tije mar ng'ang'ia dukni ohendni mopogore opogore sa ng'anyo to jong'anyo mane ng'anya mamuol to ne waneno kata kigoye moko ni chielo gi magina, moko ni waneno ki igo gi rungu. To sama koro idwaro ni mondo obila ochung' motegno mondo protect mwandu ma Kenya ka to kendo koro gionge. Wanwarito nonro makare ma bende ibiro bed ka itimo gi bad migawo mar obila, mano mar yango ni jong'anyo kata mana tuno wachi ni jomaundu ma bende noriwore gi jong'anyo ma kamago en okang' mane ma bende ibiro bed ka ikawo negi. Moko kuom gi neno ka nyeite marabere wacho ni achije 185 bende nochopo e nyim doho mano ma Milimani odiochieng' manyoro. Magi moko kuom achije ma bende nomaki e ng'anyo ma bende nadhi nyime pacho ka mano chieng' tich ariyo mar jumani. Parni odiochieng' ma kawuono bende Gen Z nopango ng'anyo moro kata kamano ne gichunge odiochieng' manyoro naneno ka mbui mopogore opogore ne wacho ni kik udhi nikech ng'anyo ma kamagi koro ok en ng'anyo manwachano. Ma en ng'anyo ma bende koro opogore nikech koro chal ka gima jonjore koro ioro. Moko kuom jo Kenya kata mana moko kuom jong'anyo ma bende nomaki ano kanyo kaluwore kod kinde mage en nyathi moro mantiere gi higni kata mana rawera mantiere gi higni 16 ma bende wachore ni pok ochiemo pok omodho kata mana pi chakre ne ndhiye chieng' tich ariyo. Kata kamano ano ka doho mano ma Milimani bende onyiso obila mar mondo mi koro dinegi kuom thuolo mar ndalo 21 ka nonro makoni kod pod itimo. Mano to koro e procedure ne nitie moko be nyane ne mbui kacha ka okinde opogore nya defend ngapa ni chenro nyodhi nyaka machiegni mana saa 5 gi bathe nyoro gotieno. Namba ni duong magi rowere ma ne wa expect ni saidi koro nie tijgi moro. Kata kamano sirikal bonego penjre malong'o ahinya ni ere gima miyo ng'anyo ni pogruok nopogore difference ne nang'o ma koro ne waneno ka koro rowere kech magi rowere ginyalo bedo nok gin Gen Z but gin rowere magi rowere ma onego bed ni nie tich moro kamoro. Sirikal onego kaw ma kaka puonj maduong' magi neno nang'o ni ere kaka wanyalo make sure ni rowere nigi tijegi ma kata ka ng'ato dhi ng'anyo to winjo lit en be ni to koro ka ketho to tije nikech nyaneno ka ng'ato Mombasa kucho nye ywak kar magawa manyicha jonjore nyocho monjo modhi gi mwandu malaw mana milion 18 nyo ywak ng'ama dichuo maduong' ka ywak mamodho mana pi wang' openjore ya to koro radhi tiyo kanye ma jonjore to nyose mawani jomoko be nyaneno ka wuon magawa no be nchuo koko gi bunde otemo defend mwandu ne konchielo kinya chae nikech wacho ni ya ase invest nikech investment timo ken gima yot kata mana kidwa nyiewo lomo okinya chunga tidhi nyiewo lo samoro nyaka ikun pesa imany loan alafu kisetimo kamano to ng'ato bira to en okwala koro kan tiere evidence mamoko mantiere evidence manyisore ni ng'ani notimo gima chal kama an ji aina ni ka do yudo gi kethono to odonjnegi mondo obed puonj kuom jomoko ma ok tim ne ng'ato achiel no itime ne piny mangima ni mondo obed puonj kuom ng'ato ni kama ok ichwoyo ok idhi ke to kidwa dhi ke tidwa idhi ka soma iwacho nang'o ni owadwa an marach konya kama ok idhi ni dhi kaka gimen mari en gima lit ahinya Hansel ka bende ni winjo kata mana moko kuom johala ma bende kata mana kaka TV Maramogi nwadayo dhoge gi ywak matamre gi nono ji okwalo jomaundu okwalo mwandu mage gi yudo ka duka
duka ma bende ni iuse kata mnung'we yamo odhi godo te. Naneno ka miyo moro bende ywak perfumes mage mo bende osebedo kouso odhi godo te. En wach moro malit. Kata bende jatend piny Kenya wacho ni mwandu maromo siling bilion 2.4 oselal e ng'anyo ma kama. Nitiere moko kuom johala ma bende nawacho ni mwandu mag giselalo nyalo bedo no ohewo mano. Samoro mana jatend piny Kenya lose en kethruok ma bende nonene od bura maduong' ma pacho ka. Eite mar ariyo gi mano mar adek bende nitiere weche mopogore opogore. Wachaka na gi mano mar adek. Mano kaluwore kod meto mago mag osara, mago mag jod bura, naneno kanyo jotend migepe, governors e kind mamoko. Ma bende duol mar SRC bende nosetekete gazette notice ne gisepedho boke ni biro bed ka imedo gi chakre dweni ma bende koro waloko tanga wantiere hiko omenda manyien. Kata kamano odiochieng' manyoro SRC nowacho ni ne giporo wach gi migawo mochung' weche mag omenda ma koro gichungo okang' ma kamano. Jatend piny Kenya bende ni winjo ka nolose wach ma kamano. Wacho ni mok en sa mowinjore nego bed ni mede osara. An penjo mapenjore maduong' en ni lendo ma kamano nochuno nyaka time mana sama piny nie uncertainty ma wantiere sani ni. Timing mar lendo no ang'e ni bang' ikomenda ka ikomenda lendo aina itimoga. Kata kamano no ken onge ng'ane dhi tho ka lendo no okotim. Simply gima temo wacho en niya, demands mag Gen Z mane gidwaro achiel kuom gin en nang'o ni jotend sirikal madongo dongo kaka MPs, governors, ker, jalup ker, CSS gi mamoko otim nang'o osach gi oduok piny. Nikech onge kaka inyalo medo ng'ato osara. Moko medo osara maromo mana 40 dhi mana almost 40,000. Tiyudo ka 40,000 no japuonj mapuonjo ma JSS ma incha dwaro no ondigi. Basic salary ne 26,000 starting basic salary. Kori penye kimed allowance to kori kubiro to almost mana madhi mana 40,000 somewhere between 40 and 50. Ging'eny nikech kata mana king'iyo kata mana jogo eko ma bende koro idwaro medo osara gi SRC ma bende dwaro ma kama koro nosechungi nyakwar Mgajwang'. Oriwo kanyo jotend migepe mano Musalia Mudavadi. Wantiere gi jotend migepe 22 Attorney General mano Justin Muturi. Wantiere gi Felix Koskei. To nowacho ni jotije mago mag piny owacho wang'e ni ging'eny governors e kind mamoko. Ineno kanyo omenda ma bende idwaro medgi kuom ranyisi king'iyo kata mana governors ma pacho ka iwacho ni sani giyudo omenda maromo siling 957 ka dhi medgi gi siling awacho ni 20,000 gi wiye nikech nyaka siling 990. Jod bura nowacho ni moko kuomgi nowacho ni naneno ka jaod bura mano Malang'ata nowacho ni yawa jatend piny idwa ni jopiny otiekwa. Nikech okwaya e weche motenre kod paro mar chik mar omenda jopiny pod nitiere gi ich wang' kendo ichak isieko gi moro kendo. To mana salary kende. Allowance nyo aneno kata mana ka Senate kaka senator man Nairobi nye wacho ni pesa momiye mana mar mondo oring godo expressway kende law mana 400,000 and 370 something thousand. Mano mo wacho ni kata de be na ringo expressway gachiel mangima okanya tieko pesa ni. To sama watimo kamano no ok wane nang'o ni dakteche wan gi intern doctors manjo wadwa ondiki. Wan gi clinical officers ma akia kata ng'anyo gi ochopo kanyo. To wamedo search jogi gima ne ginyalo timo kaka koro ma wache expressway ni. Ok gikaw bill sama jatend sirikal okalo kanyo to kar mondo omi ng'ato allowance no gino indiko bathe to bill no itero ne sirikal tichule from depending kaka ng'ato tiyo gi expressway. Ok imi ng'ato kadi ma nigi almost 400,000 ni otigo expressway ma kata samoro 5,000 kende moko tigo. Mana kamano bende kopogore gi mano bende neno bathe kanyo judiciary mano bad migawo mar doho bende wacho ni okang' ma bende gidwaro ndiko godo jong'ad bura mano mar doho mar apil. Nene bende gindiko jong'ad bura 11 e doho mar apil. Bende giseni koro wacho ni gisechungo okang' ma kamano. Wach ma kamano wachi gi ogai mar doho Martha Koome odiochieng' manyoro. Koro jod bura ni ka ma bende dwa medo sara judiciary bende ni ka. Kata kamano kana neno pok mar omenda ma bende judiciary kata bada migawo mar doho no mi e budget mar higa omenda mar higa mar 2024-2025. Naneno ka nomed negi budget. Iwacho ni hiko hala ni nomigi siling bilion 24 kipimo gi mano migi
e hik omenda ma bende norumo ni nomigi siling bilion 23.2. Ugai mar doho nowacho ni koro ok gibi bedo ka gindiko jong'ad bura ma kamago. Aparo ni en paro maleo ma mar ranyisi ma telo ma Chief Justice Martha Koome nyochiwo ka ok onyiso ni ok gibi ndiko jong'ad bura. Kata kamano kama piny nitiere ni pod watimo a lot of reviews, wane kama excess expenditure nitie, kama pesa walale, kore ka bang'e ka wasetimo reviews go. Kata ka ng'ato wacho ni wandiko jong'ad bura, to winjore nikech wasetimo reviews mwayudo nao ni sani koro gik mane kuonde ma walale pesni osebedo recovered makoro sirikal ni kuma stable. Nikech sani kata mana jatend piny wawinjo ka wacho nao en opango olo trillion achiel ma en almost 3 times gimane budget mane biro go mane nitiere finance bill owacho nango ni gibro timo. Koro ka wa reduce expenditure gi, holo no be onego beni duogo piny to a manageable level moro ma kata ka wang'iyo ni koro wanyalo dwaro ndiko jong'ad bura, wanyalo dwaro ndiko jopuonj, wanyalo dwaro medo jotich kamoro amora, wanyalo bedo nango ni wan gomenda. To ng'eni Hansel dwaro nitiere mana kaka dwaro mar ndiko jopuonje mag JSS, kind jopuonje mamoko, dwaro mano mar ndiko jong'ad bura bende dwaro nitiere kaluwore kod backlog cases. Nitiere buche mathoth wacho ni pending cases ma bende nitiere judicial service ma bende bad migao mano mar doho JSC nogolo. Wacho kanyo ni nitiere total of 13,331. Wacho ni 13,331 magi pending cases, buche ma bende pok owinji. Ma en nonro ma bende negichiwo dwe mano mar abich mano mar higani ma nyaka sani nyalo bedo ni kwan ma kamano omedore. To kana ng'iyo kata mana kana somo sigana ni wachore ni doho mar appeal e pacho ka nitiere mana gi iwacho ni nitiere mana gi judges kata mana jong'ad bura 29 ma serve 6 stations, gintiere gi stations 6 e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Dwaro mar medo judges kata mana jong'ad bura 11 na dhi konyo mano mar yalo buche mosebedo ka umoko e doho mopogore opogore. Koro warita nena ni bro bed kinde getich e kinde thuolo maromo nade. Wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende ringo, wadongi dakika 4 kapok oromo saa 1 mar okinyi. Wach machielo, jod bura nyakorom Gajuanga sani gintiere yweyo, gino mong'ere gi dho ngere kaka recess, nek beni gidok e od bura chieng' tarik 22 mano mar dweni. Ting'eni ka jod bura nige yweyo ema gijakawo thuolo makamano mar lemo gwenge margi, ging'eni ni kar chung' od bura mare, project mage kata mana chenro mage monyalo yawo gidhi mos jopiny. Mano ok wane katimore e okang' masani. Wang'eni nikech ang'o kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma bende moko kuom jod bura manogo yes bedo ne gima tek. Manogo no bende ok wajaneno ka gidhi kanyo. Ondik ni moment of reckoning as ground shifts for MPs who backed bill. Eite maradek. Of course, I don't support violence of any form. Kata bed mani ng'ato no go yes kata no go no. Ketho mwandu ne kata go ok en the solution. But gimana nyalo jiwo MPs manogo yes sana en ni gikaw chenro ma bunge ntiere recess ni mondo gitim ang'o, gibed ka giparo ahinya, gipenjre ni to ne wadhi koth nochako gowa kanye, to ka wawuok ka wadhi nang'o. Maeri en kinde ma onego bed ni gitimo ang'o, giluongo jotelo mopogore opogore e gwenge ma gichung' nego mondo gilos gi jogo, gipenj ni ka eri ne wakoso, ere kaka wanyalo duogo ne jopiny mondo watim ang'o, wayud favor kata wabed gi kwe gi jopiny. Dong moko bende osebedo ka kwang' ng'uono to luare Luanda. Shida ni gikwang'o ne mbui. Lakini the ground nyalo bedo matek nikech koro ka ground osebedo hostile. Yeah. Of course it broke out time kapok jopiny oyiegi, moko be nyaka ta gwetao, nyaka mana we tich. Moko kochopo 2027 jopiny osesingore nango ni jogi ok dogi. But between now and 2027 is a very long period, mago 3 years. Kinyalo dok ne jopiny mi ilos chak gi jotelo, luong jotelo. Ok ochuno ni nyaka iluong rally. Chak gi jotelo matin even favor mos. Mane strategy maka ginyalo tiyogo. To aneno ka ginyalo to ni miyo gi strategy benyien mage chak godo. Tek kod gi ok no yot.
tek to nikech an nyicha an kata e liel moro yo kaluo wa kuchocho e od bura moro ma jatelo MP nogo yes. Ok nobiro kata mana e liel manie gweng'e. Ok daki bi ground pod en hostel kata kamano. Ground pod hostel. Wang'eni pod gidong' gi thuolo mano mar higni 3. Mano mar tayo constituencies magege. Koro japiny koro ting'in maru. E ite mar 3 piny kanyo bende kar luore gi ng'anyo ma bende nonene kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Noneno gima notimore gwenge mago mag Kitengela. Piny kanyo wacho ni ji 24 kaluore kod ng'anyo manoneno buore Nairobi kaendi. Gwenge mag Kitengela nonegi gima notimore bende. Ng'anyo makamano bende nokao tipo machielo. Nyaka sani ji 24 bende norwaki od thieth ka gintiere kod iwacho ni gunshot wounds. Gintiere kod hinyruok mano mar magina. Magi gin ji 24 to kata kamano iwacho ni ji 38 norwaki e osiptal mano kaluore gi hinyruok mopogore opogore. Ei ji 38, 24 kuomgi na nitiere kod hinyruok mar magina. Kitengela en mana achiel kuom gwenge ma yande kinde ma ng'anyo nyicha wan godo ka nokale midhiero ma aneno ka nation okete ka ni pandemonium ma kane ng'anyo koro nosemako ka nochopo gimoro sa 9 police nochako batia gas to paro ni koro mane gichako batia gas no tema koro no escalate gik moko matulo koro nodhi e rang'iny machielo. Wachore ka ni nitiere kata jala achiel kama wacho ni en obila nogoye gi bunde mane koro nokelo ne hinyruok no. To wacho ni gini obila notimo ataro machik. An gosiepena moko ma odak Kitengela kono ne gin gi luoro maduong' ma ne giwacho ni gikia koda ngima gi survive ma anago mana ni Nyasaye erokamano nikech ne gi survive. Ji 38 kokete osiptal mago ji mang'eny ahinya ma koro sani ng'eny ok nya tiyo kata ka nodhi sikul ok onya dhi sikul. Ken janyuol ma nyithinde nyicha tegemea ok onyal nikech jong'anyo nitiere moko ma gin jonyuol wacho chadie kata ken Gen Z kata ken millennial nitiere moko ma gin jonyuol sani koro nyithindego ok nyal yudo kony. En wach moro malit. Ok ramna Kitengela kende kata mana osiptende mopogore opogore nineno kata mana osiptal maduong' mano ma Kenyatta kama bende jopiny bende nowuok oko mano mar golo remo mano chieng' Jumapil mar juma mokalo. Kata kamano ne hinyruok mopogore opogore ma bende oganda pod nitiere godo kaluore kod ng'anyo mopogore opogore ma bende nonene kor gwenge ma pacho ka. Kapok odhi gazet mano ma The Standard bende Hansel ite mar 2 na nitiere yiero ma bende notim kod riwruok ramna kambi mano mar KTDA mano Kenya Tea Development Agency. Kata kamano nitiere achiel kuom directors ma bende KTDA no yiero kata mana iwacho ni jokanyo no yiere. Jalno mong'ere kaka John Kipkoech Chebokok. To na nitiere kata mana tipo moro ma bende notim kod od fwambo moro ma bende nawacho kaka weche mag mibadhi, weche mag rocho ratich nyithindo manyiri kata mana mine bende osebedo ka dhi nyime e kembe ma bende osebedo ka loso chai e pacho ka. Koro jal mong'ere kaka John Kipkoech Chebokok kaluore kod kanda makamano ne en achiel kuom jogo ma bende niseyo gi rocho ratich mine gi nyiri ahinya e kembe makamago. Obedo nade ni noyiere director mano mar Kenya Tea Development Agency. Nyaka sani koro mgajwang' tiere moko kuom kembe 2 mosebedo ka nyiew chai mano ka KTDA ma bende koro nowacho ni ok gibi nyiewo chai makamano kaluore gi jal ma bende koro noyier kaka director. Nya neno chapa moro kogo nye ntiere e mbui kanye circulate e mbui manyowuok kuom Finlay Tea Company. Nye giwacho ni as long as ni ng'ani en jatelo kata debe mano yiere nikech weche mag mibadhi manyicha osemiene gi weche mag rocho ratich nyidendni. Kata mna wachini mana ni gini mana jotije nikech mine nyiri ta inyanya mine gi nyiri mani rocho ratich gi. Nye giwacho nang'o ni ok gibedo ka gi associate gi ng'atno ero. Ma ring'e ni koro keto Kenya be kama pogore gi pinje maoko nikech Finlay Tea to ang'eni en one of the leading tea processors Kenya kama gine ma gikonyowa export chai oko kuchocho. Kata kamano penjo maduong' dok ne KTDA Kenya Tea Development Agency gi IIBC ipenjo gi ni ere kaka ng'ani kata bang' mibadhi nosemiene kama
ne upuodhe kaka ng'at manyalo bedo ni inyalo yie. Noyudo nyige ka en e ballot makoro ji penjre ni yawa to ng'ani nyicha ka wayudo ka nigi sex abuse scandals ka en gi weche mag mibadhi be nyicha en godo ka to kendo en ema nyinge nitiere kama kendo en emodhi otimo ang'o moyombo koro oyiere moyombo koro penjo maduong' ipenjo IEBC ni ere ng'ani eri en yo mane manutiyogo kuom puodho ng'ani kaka ng'at moro mobedo jatelo kaka ng'at ma okwalify mar bedo jatelo mage penjo ma nyipenjo kama maduong' ahinya makoro IEBC irito mondo tim ang'o odwok penjono nikech KTDA to wacho ni gin koro gin ok ne gitimo wacho ni yiero makamano nota kod IEBC koro gin ma gin gi ting' makamano koro warito wane nikech en koro en mana seyo makoni kod kocha ka kembe ariyo bende koro oseyango no gibi bedo ka ginyiew chai mano ka duol mar KTDA nyalo bedo nango kembe ariyo mana kaka iwacho nitiere James Finlay Company James Finlay Limited kanyakla kod mano mong'ere kaka Lipton's Tea and Infusions duto te nowacho ni kajal makama John Kipkoech Chebokok biro medo bedo director gin chayo gibi bedo ka ginyiew kanyo bende e ite mar ariyo kanyo kapok wadhi thor wach momipeke gazet mar The Standard mondo watiek nonro mar gazet bende aneno kanyo piny Haiti ano ka Prime Minister margi mong'ere kaka Gary Conille nowacho ni gikwayo mar mondo mi piny Kenya ochako ornegi obila mamoko mar mondo mi odhi okonygi e nyayo kwe pinyno. Kwayo gino to en kwayo ma genuine nikech sama in gi midhiero to nyaka iorora kwayo gima koro tek sani ni kuma koro Kenya nitie sani ni akia koda wabro golo obila kanyo nikech waneno kata mana obila ng'anyo manie bombe mopogore Kenya ka ema nyobembo gi koro penjora ni jok ma idhi kata kaponi Kenya dhi medo nikech nyicha waneno ka obila malawo mana 400 ema incho or koro kimedo to obila gi dhi gol kanyo mane penjo mapenjore anyalo penjora maduong' ahinya ni obila midhi orgi ginto gidhi ya kanyo nikech sani Kenya mondo or obila oko kata or jeshi oko en tich mayot nikech Kenya owuon pod wan gi weche mang'eny ma pod makowa ok wan kama rach minyalo ni we are a failed state ok wan a failed state but wan kuma wanyato nango ni ng'anyo nyalo wuok sa asaya ma polise midwa orgo ema pod wanyalo dwaro nango wanyalo turn to mondo timango konywa Ansela don watiek nondo mar gazet dakika kadha uchiel tok saa achiel mar okinyi kwa Mgajwang Standard kinyeo anyisi gin mana weche motenre kod siasa mamoko mabende nwatwakie kaluwore kod romo mabende od bura mar Senate no bedo gudu dichieng manyoro ka bende gisani gijiwo jatend piny Kenya mar mondo mi ogol ting'o mapek mano mar osiwa inyanya kaluwore kod osara mabende ojachulo moko kuom jotije mago mag piny owacho kani do thuolo nyakwa Mgajwang bende wanisoma ni Azimio kanyo naneno kanyo Hugai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende koro nokwayo jatend piny mano William Ruto ite mano mar abich mar mondo mi ochuo koke paro mong'ere kaka Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill mano mahigane makapono no ni snap elections idwaro tima mago yiero kramna timo lokruok mopogore negbedni itimo e saa ma owinjore wach moro mano makowangi kwatieko nonro mar gazet Hansel de Bedang mana machinglo ema neno ka ite mano Daily Nation Daily Nation neno ka koket goons moko kanyo iwacho ni in case of peaceful demonstrations break glass mano ntiere ite mar 17 ite mar 17 koro maneno ka koro kendo peaceful demonstrations olokore wach mag goons ka aneno koket ka glass motore mar ranyisi glass nyaneno ka en ranyisi mochung'ne mwandu manyokethi to jomoketho mwandu go inene kako chalo okochal kata jenzi entiere gi pek mar del kochal kata jenzi kata mana bondo aneno kosechako luwe kanyo sura to keto kanyo sura machalo masuch dede ma en kata mana smile no onge go en obiro tich en ok obiro ng'anyo koro ng'anyo moko manyewa neno ka ji ng'anyo to dhi KFC cha ma ok nyate nikech kata KFC no koro nyodok molor nikech nang'o jo njore mopogore nyodonjore weche mag ng'anyo go Akenya kwa Mgajwang kineno machinglo mane ya mono hini nyalo nene yo machal nade koko mano Hansel haguniro kumana inya kumbide koda hinunro mar gazet
Nyakorom Gajwang gazet momore kin Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo. Par ni kopogore gi thor weche mopogore opogore mabendo mipe. Kinyo gazede go kiny makawuono bende gintiere gi itgi maiye. Aneno kanyo Daily Nation ntiere gi ite mong'ere kaka DN2 property renovations to withstand extreme weather. Anyalo paro duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi bende wacho ni kin thuolo mar juma nigi juma mabiro koyo mapek biro bedo en ga koyo mapek osene na koyo mang'ich biro bedo kanene kor gwenge mopogore opogore nikech wang'eni dwe mar abiero Nyakorom Gajwang koyo jabedo. Kopogore gi mano Standard ano ka thor wach mabende gimiyo pek mano ite maiye kinyiewo ite maiye kanyo ntiere real estate weche motinre kod shipping and logistics idhi bed gi ng'eyo mar mondo misom. Koro gazet momori idhi nyiewo. Adwaro mar mondo mi atieke gi kanyo akaw yo matin kaduogo aduoga gane gi chal mano mar piny Kenya e twak marwa chenro mar piny adhi bedo kanono moko kuom weche mabende gazede makamage nomiyo pek antiere gi jonon siasa mabende adonjo gode kind thuolo manok kik dhi mabor.